Ramogi karadwa na teri nyaka Kisumu kama jatend piny Uhuru Kenyatta timo limbe. Jatend piny Uhuru Kenyatta timo limbe kaunti ma Kisumu. Limbe mar Uhuru Kenyatta timore ka odong' mana juma achiel kende to oganda jo Kenya dhi e debe. Ora ni mondo wawinjane kaka weche chalo Kisumu. Lakini sasa njia ya kuhakikisha ya kwamba hiyo gari imeingia State House sio tu na mdomo. Njia, kwa sababu nasikia nyinyi mnakubali kwa mdomo, siku ikifika mtu anasema wacha niende nikatafute samaki. Mwingine anasema wacha kwanza niangalie kama bibi yako sawa. Mwingine anasema wacha niingie hii bar nipige chupa mbili, ni public holiday, nitaenda huko baadaye. Hiyo ndio shida jameni. Lakini kama mnaamini yale mnasema, tarehe 9 hii Kisumu town hakuna mtu wa kuongea na mwenzake bila kuonesha kidole na kuonesha rangi. Sini namna hiyo. Hakuna kitu ingine, hakuna kuongea. Kama wewe uoneshi kidole na rangi, huyo sio mtu wa kuongea naye. Mwambie kaa kando, usinikaribie, usinikaribie, usinikaribie. Kwenda kwanza utende yale yanatakika. Sini namna hiyo. Mtajitokeza, mtapiga kura. Mungu awabariki na walinde. Asanteni sana. Tusimame kwa wimbo wa taifa. Asante sana, tumkubalie Mheshimiwa Rais kuondoka. Tutulie wakati Mheshimiwa Rais anaondoka. Ramogi mano jatend piny Uhuru Kenyatta limbe mare ma otimo midhiambo ma kawuono e boma ma Kisumu kama bende geno nitiere mar bedo ne kuno koyaw chenro ma opogore mag dongruok ma piny owacho mamalo osebedo katayo e gwenge ma Kisumu. Wadhi nyime. Duol ma ochung' ne yiero oyango tiyo koda simbe ma tiyo koda teko mar satellite e cholo duoko mag yiero kowuok e chula ma Migingo mani kod kwan jogo ombulu maromo 49. Koyango wachno, maneja mochung' ne weche mag yiero e kaunti ma Migori Ben Moseti owacho ni giyiero mar tiyo koda simbe mag satellite kaluwore kod network machendo e chula ma Migingo. Onyiso jodak ma e chulano mondo mi kik bed kod luoro kaluwore ni dhi tera pisas mag arita kwe mar neno ni onge chochni moro amora mar arita mobedo e kinde mar goyo ombulu ne yiero maduong'. Moseti bende okwayo jo siasa 378 mageto kombe mag siasa e kaunti ma Migori mondo ne ni ginyayo kwe kendo giluokre kod chike mag yiero e kinde ni ka koro dong' mana ndalo manok to jo Kenya dhi e debe. Which will help us transmit the result from Migingo, where we have 49 registered voters. There is a network problem and interference with the other networks. We want to be sure that where we do not have strong network, we can deploy a satellite communication system to assist us to transmit results, especially the presidential result. Moko kuom jochung' malaro kombe ma opogore kaunti ma Homa Bay gotiko mar duond buche maniere bwori riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya ne obedo gi kampen kanyakla e boma ma Homa Bay e seche ma odong' mana ndalo 7 to ibago yiero maduong'. Jochung' okone jogo ombulu ni e kaunti ma Homa Bay mondo mi obi owuog oko atamalo 100 mar goyo ombulu ne ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ka gikwedo wach goyo ombulu mar 6 piece ma jochung' mag ODM osebedo kadhiro.
jachung' e kom seneta ma Homa Bay gi otiko mar KANU Thomas Ojanga okone jogo ombulu mondo mi kik chik itgi e kwayo mar jo ODM mondo yier jo mibadhi kata joma dhi konyo Raila Odinga bang' ka oseyiere ka okoni Raila biro bedo gi telo ka okawo telo mar piny Kenya makata oyier jochung' mag ODM kata moko mowuok e duond buche mamoko Azimio. Sani kata mibiro nyuol bedo gi geno gimbe ka gidongo gin jalugi nyalo bedo president. Raila kosegochne odhi bedo president. President nigi military. President nigi GSU. President nigi police. NIS. Sub chief